Ndama Kisumu owuok kendo gigoyo ombulu sani endin mar yiero jogo eko mabende biro chung' e kombe ma opogore opogore ka gin kombego eko mag alensi, kombego eko mag od bura, mago mag senate, mago eko mag jotendwa keini kod kombe mamoko. En Welo no endo maduond od bura mar ODM mabe sani ndiko rigeno ni nitiere koda mago piem malich ahinya nikech oganda mang'eny mathoth ong'e ni mano endo en otiko mamiyi adier gidonjo mano endo e loch e dwe mar 8. Ani lungani Josephine Adhiambo Kuta, agocho Nyalenda B, Pand Pieri. Kura nochakre gokinyi saa 12, abiro ka gokinyi ng'iyo kaka line dhi to nayudo ka ji oriedo line mang'eny, koro nachaka dok. Aneno ka kura dhi maber, en mana ni security gi mada dhiro ahinya. Asto gimoro mar ariyo mada penjo, aneno ka jomoko igolo ka titero Donga ni gidhi go kura Donga. Koro ok ang'eyo ni ng'ato kano bedo registered Pand Pieri ka to nyalo dhi go kura Donga. Moko be wacho ni nyalo dhi go kura Exaverian. Koro akia ni samidwa gocho ne MCA ni nikech wan MCA wa en Nyalenda B. Samida gocho ne MCA ni Nyalenda B kae. Kidhi Exaverian ama town sport ground. Inyalo yudo MCA ni no. Koro wanto watho mane line ka wasau ni gine machine kele shida. Wadwa ni wago gini maber. Wasayo machine ni kikele shida. Mono riedo chakre ukinyi girito. Wan wakwayo mana ni machine obeda maber mondo wago gini peacefully kaka no nyiswa ni nyaka saa 11. Wawinjo ni saa 8 ochako kelo wiye. Wasayo machine ni saa 8 kiko kelo wiye. Wadwa ni wago gini gi muolo. Ng'amo chuno ni machine kelo wiye saa 8. Ji ema wuoyo oko ka. Ok adwa luongo nying ng'ato, ing'e weche siasa. Ni karomo saa 8 to machine kelo wiye. Nitie geche mabiro to sombo ji katero kia Donga. Kia ting'eni mago jomo nego bed ni go kura Pand Pieri ka. Moko dhi sport ground, moko dhi luongo nang'o Exaverian. Oya, elo ni Ken Victor Odhiambo Uma. An Kisumu Central Ward to agocho Nyalenda B. To bado awa mondo saa 12 kanyo to challenges be waneno ka challenges line dhi matin to sore matin lak but wan gi jomoko ka bounce ka gikonyowa wadhi maber, ok waneno koko moro amora, wadhi maber. Koro an bende kwayo mara agombo ni mondo wadhi gi nomination moro ma peaceful and fair. Koro wadhi maber, line be dhi maber, onge koko moro amora moseneno kaendi, ji bende mor, wadhi mana mos. An ilonga ni Geoffrey Oyo, ajago kura ma Kisumu Central. Nya biro kae kawuono saa 1 wang'e, to ayudo ka it's peaceful, ji no pango line be ok aneno anything. Madam wawach ni it's chaotic. Meanwhile akwayo jowa mwan ka mondo wa make sure no maintain the peace, wago kura maber mondo wadog uru dala. Kata kamano endo jokanisa mantiere kaunti endo ma Kisumu moloyo ahinya manendo ACK Shauri Moyo Parish kokadho kuom jadolo Reverend Fred Ochieng nokwayo josiasa mar mondo miyo oket kwe kendo gitim mago magen siasa magi e okang'no endo mar kelo kwe. Ne oloso sama bende koro nowacho ni ber ma mondo mikoro josiasa onyis telo makare ka giwe keto oganda ya krekiki ahinya mabende nyalo kelo tulo e ngimagi. Jatelo no endo mabende koro ne nitiere mano endo kama ne otele chenro no endo mar ACK Cathedral Choir Competition ne owacho ni koro maendi en kindego eko makare kendo jonego bende luwo chikgo eko mag muma ma mondo mi koro kwe obedie e kindegi eki duto to moloyo bende koganda jo Kenya dhi e yiero maduong'. Kaw thuolo ni makende mar paro ne jotendwa kendo wawuoyo ahinya kuom kwe mar piny ni mondo jotendwa obed mstari mambele ahinya mar kelo kwe to moloyo e kinde ni mawadhi e yiero nominations mag parties kaachiel gi yiero maduong' mabiro dwe mar 8 mondo wabed gi kwe ahinya kendo wami jopiny kwe ma ng'ato kowito ngimane kata ng'ato koketho mwandune moro ne wach dwaro kom mar siasa. Warwako ji duto e nyasi mar festival mar Pasaka matimore e St. Stephen's Cathedral e dala ma Kisumu ka, kendo en festival molosi mondo wabi wapargo tho gi chier mar Yesu Kristo gi ranyisi moseketonwa kuom tho gi chier mare. Omiyo message ma wan go kendo mabiro e yo wede ma jo choirs mag wawero en message mar kelo geno ne jopiny ni kata obedo ni weche tek ma uchumi rach gi gik moko matimore ma ok owinjore
weche mag lweny e udi gi gik machalo kamago, to wanyalo bedo gi geno niwach tho gi chier mar Yesu Kristo e msalaba mar Kalvari. Omiyo choirs magwa, thoro mar wach manitie kata message manitie ma kuomgi en paro chier mar Kristo